Ndalo apar tok yiero piny Kenya ponitiere kama ok ong'ere gima dhi timore ahinya to kaluwore koda yiero maduong'no mar tend piny. Duol matayo yiero pacho kaeri mar IBC noyango William Ruto mar UDA kaka jatend piny moyier. Kata kamano kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nokwedo duokogo kagisingo mar dhi e doho. Jatatije maduong' mar Azimio Rafael Tuju mabende ne watwakgo mana kinde machuok mokalo wacho ni saa osekayo kendo gichomo doho. Geno maduong' magin godo en ni telo ibiro chiwne jalo ma owinjore kata mano yudo telo e yor ratiro koluwo doho maduong' e pacho kae. Weche mathoth penjore ni to telo masani en telo mane? Kaluwore nitiere jotelo moyier to mabende pok ochamo muma, kata kamano nitiere jotelo machon to kiro mar higa 2017. Kata kamano jo Kenya thothgi osedoga ngimagi ka geno margi en ni chenrogo duto ok bi kelo ng'ikruok e ngimagi mapile. Nyako Ramogi machiegni chenro mar Oimore magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Commissioners ang'wen mag IBC medo kwedo Wafula Chebukati ka ging'ur ni ne ok onywakogi e choro yiero madundo. Jatatije mar Azimio One Kenya Alliance Rafael Tuju onyiso geno e bura magibiro chwalo e doho mar kwedo duoko yiero e kom tend piny. Nonro ma ohiu menyo miyo moro mane tipo mako kaloso kod apisa mar IBC Daniel Musyoka thuolo machuok kapok ne olal. Machiegni Nyako Ramogi Jwang nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo par ni nyalo chwalo no ote mari e namba wa menaria deka uchiel nono kata bende nyalo limo wa embui mag oganda kama otingo Facebook, otingo YouTube, otingo Instagram kachiel koda Twitter. Yuaruok e kind commissioners mag duol matayo yiero IEBC medore kaka wuono ang'wen kuomgi omedo seyo jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Ka otelnegi kod jalop jakom mar duolno Juliana Cherera, commissioners go kwedo Chebukati kuom lieko ni ne gipango chuno jo Kenya dok e yiero e kinde mane gidagi duoko mar ombulu mar jolar kom tend piny. E ote manochwal e ute fwambo, commissioners go bende oyango ni ok ne nywak pachgi e kinde mane IEBC choro yiero mar kom gavana ma Mombasa kod Kakamega kachiel kod mano mar kuonde chung'od bura ang'wen kod wards 2. Juliana Cherera, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya kod Irene Masit ne ochuoyo kokgi e oteno. Bende kagichiwo ote mar kuyo ne familia kod osiepe mag Daniel Musyoka mane en apisa mar IEBC mane ochung' ne yiero Embakasi East. Azimio koro kwedo jatend piny moyier William Ruto kuom sero moko kuom jokanyo mag Azimio makoro dar donjo e Kenya Kwanza. Jo Azimio wacho ni okang' makamano biro thiro demokrasia mar Kenya. E ote mane ore ute fwambo, jo Azimio medo ni sirikal monywako duond buche duto biro miyo sirikal teko mar thiro duonde moko marik nyalo chocho ratich oganda kaginono kaka piny owacho tayo chenro mage ne jopiny. Oteno ne or kod jachiw wach elo Azimio ngire makao mutua. Kawadhi nyime eni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod jiwo paro mar dhi e doho mar ng'ur kapingo duoko mane IEBC oyange William Ruto kaka jaloch e kom jatend piny Kenya. Jalup Raila Odinga Martha Karua kawuoyo e gwenge ma Kirinyaga nowacho ni ratiro en siro mar kwe omiyo nyaka luor ratich oganda kata ka jiwo horuok e kinde ni. Jailieta miyo mathoth.
Kweth mar Azimio koro yango ni gichwalo ng'urgi e doho mamalo mogik ka gipingo lendo mar IBC mano yango William Ruto kaka jaloch e kom tend piny e yiero maduong' ma higani. Lazima tupate haki, na haki ikiamuliwa na koti, hiyo ni ya mwisho. Hata kama hukubali kwa roho yako, lazima tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho wa koti. Like you all know, we are petitioning, and the petition will be filed when our legal team advises how and where. Those are issues that I want to leave to our legal team, but this is an issue that we will take it all the way. Karua mane en jalup Raila Odinga eng'wela rokom tend piny owacho ni jo Kenya ok owinjo kas gi wach kwe ma onge ratiro. Peace without justice cannot last. The country deserves justice and peace. And our national anthem, we sing, justice be our shield and defender. Kweth mar Azimio One Kenya Alliance nokwedo duoko ka giwacho ni gichich kod kaka IBC notayo chenro e kinde machuok kapok ne gichiwo duoko mar ombulu mar jolar kom tend piny. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni bende oseyo IBC. Even after the dust has settled, we must address this issue. I want to say it again. We have no country if we do not address the massive rigging that we experienced. Kioni omedo ni ratiro mar oganda nyaka miluor ma okodeo wang jotelo. Losing is not a big issue, but you want the will of the people to be reflected by the outcome. In Mount Kenya region and in the whole of it, I want to tell you again, that is not the will of the people. That is the will of William Samoei Ruto. Karua bendo medo kwae jo Kenya mondo obed gi horuok e sama irito chwalo burano e doho kowacho ni doho ema dhi chiwo wach mogik e wi yiero. Tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho wa koti. Mumeamua, lakini koti itaamua kama mahesabu imeingiana au ni mahesabu ya bandia. Kwa hivyo tuwe na utulivu, na vile tumeungana hapa bila kuulizana wewe ni wa chama gani, wewe ulipigia nani kura, tuendelee na maisha vile tunaendelea na maisha tukingojea mahakama isimame imara, ipeane uamuzi mwema. Na najua hiyo uamuzi sisi wa Kenya tunayangojea. Jeremiah Kioni omedo seyo duond buche madar wuoke Azimio kadhi e Kenya Kwanza kowacho ni ginegore kendgi. Those young people risk losing their seat even before they are sworn in, because they have already given grounds for petition. And if they are being petitioned from where they were elected, this becomes another ground in the petition. Kwayo migolo en horuok e kind jo Kenya e sama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chwalo chenro mag manyo ratichgi. Gijiwo jo piny mondo odhi nyime gi ngimagi mapile kapile. Jailieta, Ramogi TV. Kapod wantiere wechege ko mag kweth mar Azimio, eni kweth noero nyocho kwedo duoko mar ombulu mano yango William Ruto mar UDM kaka jaloch e kom tend piny. Kweth noero bende osingo mar dhi e doho ka bende ginyiso geno magin godo kaluwore koda bura ma bende gibiro chwalo e doho. Ne wayudo thuolo mar twak kod jatatije mar Azimio Rafael Tuju kendo ma e kaka ne oloso. Evidence mwango sani ma wadhi go the Supreme Court ng'eny molo evidence mane Raila odhi godo Supreme Court 2017. Koro petition mwan godo sani otegno. Ombulu chakre gi ndalo ma printing mar ballots. Ka ng'ato print ballots mang'eny to kaka inyalo timo gimilo ni ballot stuffing. Kata form 34A ni no los gi buga ariyo. Koro mau gitimo koko suspicious mang'eny miso ni chenro mar kwalo ombulu en chenro no achien to en gima chairman mar commission notamre winjre gi commissioners moko manyicho timo gigo kien. Koro gigo duto biro wuok e Supreme Court. Kane bedo no wacho kata ni wadogi e yiero after 60 days. Pod e kado bedo marach. Nikech ka wadok to pod wadok na gi system ma en godo no architecture ma inche giketo kanyo ma nyiso ni kata kane wadogi e yiero to pod ne gin go opportunity ni
purgi nyalo dhi mapendo gi kwal kendo. Ntie makosa minyalo wacho ni ntiere e management mar Azimio. To sani kwa kirtre ni wadwa mondo wachak gore wan wawegi, mano ok bi konyowa e wuoth makoro wachako madhi e Supreme Court. Kawadhi nyime en jatend duond bura mar Ford Kenya Moses Wetangula okwayo jatend piny Uhuru Kenyatta mondo singne Uganda jo Kenya ni obiro chiwo telo ne jatend piny moyier William Ruto. Wetangula mane loso e kaunti ma Bungoma osingo ne Uhuru ni gin kaka jo Kenya kwanza gibiro miye luor makende kaka jotend piny Kenya mamoko machon kaka mosenindo Daniel Moi kod Mwai Kibaki. Kata kamano ne opuoyo Uhuru kuom nyiso jodito mawuok e piny Amerika manyoro lime kar jot mare ni obiro chiwo telo ne jatend piny manyien e yor kwe. Sisi kama Kenya kwanza tumesema, nataka kurudia, tutakupa heshima yako kama rais mstaafu. The same way we respected Mzee Moi mpaka akaitwa na Mungu. The same way we respected Mzee Kibaki mpaka akaitwa na Mungu. Ile tunakuomba tu, vile the delegation from America told you yesterday. And I want to thank you for assuring them that the transition will be orderly. Please break your silence and acknowledge, one, that there was an election, two, that you supported a candidate, three, that the candidate you supported did not win, four, that the candidate you didn't support won, and five, that the candidate who won will succeed you regardless of your feelings, because that is the choice of the people of Kenya. Joneno mag chenro mar luto mbulu mane otimore juma mokalo ogolo duon gi ewi duoko mar mbulu mane olandi wuok tich jumani. Jaratije riwruok mar joneno mawuok e pinje maoko wacho ni chenro no ne ok otim e yo mahuyanga kaluwore kod okang' mar jakom mar IBC Wafula Chebukati timo lendo no ni ne omayo jo Kenya kwe. We condemn the chairman's unilateral decision to declare one of the candidates the winner prematurely before the tally process is complete and to the certification of all the commissioners. We therefore thank the 4 commissioners for their due diligence and standing on the right side of the law. The tallying was flawed as witnessed on live television in Bomas. 2, IBC already had finished tallying by Thursday, but allowed their premises to be overrun by UDA demonstrating that they were calling the shots inside the offices of IBC. This point cannot be disregarded. We hope that the process that our leaders are going to follow will give justice in the end. Jagoro maduong' mar jotije kotu Francis Atwoli okwayo jotelo kod jo Kenya mondo biyo miluor duoko mar do ma igeno ni biro nono ng'ur ewi duoko mar ombuch dolar komten piny. Atwoli jiwo mosruok e kind William Ruto kod Raila Odinga kata bang' ka do thegogi e wach duoko mar yiero. Lero ni ywaruok madhi nyime ketho chenro mag tich kendo hinyo uchumi mapachoka. Nataka kushukuru serikali pia, tulikuwa na waziwazi kama wafanyikazi. Je, hii kitu ikikaa kwa muda mrefu, wafanyikazi wetu wengi ni wavibarua, watapoteza kazi. Lakini yule Joseph Kinyua kwa niaba ya serikali akahakikishia waajiri na wafanyakazi ya kwamba kuna amani, watu warudi kazini. Nairobi sasa na kila pahali ni kawaida. Na ningeliwasihi wasomi, kama kule kwetu Western huwa na mchezo ya miereka ya watu kulimana miereka. Ikisha kuisha saa ingine ulikuwa unalimana na ndugu yako ama kasini yako. Mnarudi mnakaa chini mnakula pamoja mnasahau hiyo maneno. Tolerance is the key. Wacha tungojee matokeo ya kotini, naye William Samoei Ruto akasema matokeo ya kotini nitayakubali. Hawa wawili wakisha kuyakubali, sisi ni nani? Sisi pia tutaikubali. Na ningelisi wale wanaenda kwa mitandao na mambo ingine ya kuandika ya kuinsight watu ama kuleta maneno ingine kuleta vitisho,
wawache maneno kama hiyo, tuachie kotini, watu waendelee na kazi zao kama kawaida, na atakayotoka kwa kotini sisi pia tutayafuata. Ramogi bang report no wadi yo matin kara kamana disomo ario kumduo koma uoro madan kanya kwa nyandiga kani west kanya mkago Ramogi donjo no ayo makare wan kaka joera magazimio wan gigeno ni loch biro dala an Musa Orure jakagdimu chimo tama nyakane land duoko Naftali oko wachone okwayo Chebukati mondo ogwetao Ramogi ro kamano kuom chwalo otemari waringo wadhi eduka matin waduogo gi weche mathoth. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Ma opogore en mor nyadiriyo, puonj nyadiriyo, kod yore mag manyo mor kod yweyo nyadiriyo. Ka watudore kod osiepe moa kuonde mopogore opogore e Kenya ka, yud thuolo mar bedo mamor kod miel manyasani. Taekwondo, mchongwano, nasikia kina Briana ni wadozi hadi wanapeleka kuku kwa kinyozi. Dusruok, Uongo ndo wewe. kod moko mamit. Sitandawili. Rogo mar nyithindo mana e Ramogi TV. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Ni mimi na wewe pamoja tuungane. One nation, one people. Hamjambo wa Kenya, jina langu ni Vanessa Gwandaru. Ukitaka wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*344#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com.
Kuwa Shambiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shambiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo. Higni 10 ka gavana ma Homa Bay makoro wuok e apisi Cyprian Awiti osebedo katayo kaunti no. Jopiny koro palo mopogore opogore wi kaka chenro mag dongruok osedhi nyime higni 10 mokalo. Kod geno magen go kuom gavana masani donjo e apisi. En higni 10 sani nyaka ne loch mar kor gwenge chakre pacho ka counties mopogore osebedo ka dhi nyime gi tayo chenro mag dongruok mar bero ngima jopiny. County ma Homa Bay ma en county namba 43 bende osebedo ka dhi nyime chakre 2013 e bwo gavana Cyprian Awiti makoro tieko tielo mare mar ariyo apisi kaka gavana. E kinde mane gavana Awiti donjo e apisi ne en kod singo mathoth ne jodak mar bero ngimagi kamutingo bero sekta mar thieth, keto county bedo kod chiemo ma oromo, gero kembe mane nyalo chugo thuolo mag tije ne rowere e kind chenro mag dongruok mamoko. Moko kuom jopiny wacho ni kuom higni 10 onge chenro mag dongruok malich ma giseneno. Chenro te mag dongruok mano chake maber ka te onge mochup kata mana nus. Kwa ng'eyo Kigoto odong kaka en animal feeds mana maber ka kochia factory machako mama nas onge. Gimana project mana chako mana mar yudo pesa mondo jopiny joma jako pesa jak pesa to onge ma tiek. Koro an kiana wuon okane kala jotich mag jo county mondo iki ma tiyo makonyo county kendo makelo dongruok e county ma ywagruok ng'eny kamana mora ywagruok ng'eny kata mosara ok yudo in time. Sirikand county ne ochako chenro madongo mag dongruok kama oting'o gedo mar lap tuke ma Homa Bay, gero kar rego chiemb jamni mar Ujo ma bende ne ochaki 2015 e kind mamoko. Jodak e alwora mar Ujo nene kod geno maduong' gi kambino, to kata kamano sani gin kod lit e chunygi nikech pod okwamo. Ne wamor ni kambini biro choro gweng'wa ka mbele kane entie nikech kambi ndiko ji modhuro kata gweng' ka kende to nobiro ting'o Homa Bay County malo nikech kane ong'iswa ni ibiro los chiemb gwen ka to gi chiemb dhok mano ne nyalo ting'o gweng' msima malo. To ka gini koro waneno ka dhi them mokwongo gedo ne odhi them kwongo chake gi ji mang'eny kae to koro dong' ka ji ariyo ma koro gedo ka jogo bende odhi ma ji ariyo go dong' ka to gidhi te. Kane chako igani nowach maler ni kambi ni odong' mana installation of machines dwe mar ariyo kane Minister of Finance wacho gima chalo kamano. To kana ng'iyo county gime odong' installation machine kata roofing pok otin me. Jogweng' mane piny owacho ma Homa Bay onyiewo kuom gilo malachne romo eka 5 mar gero kambino bende golo pachgi. Kane jo county nobiro mondo wamigi lo ne giwacho ni gidwa loso ka chiemb gwen madhi kod dhano 600. Koro kaka wan joma nochiwo lo ne giwacho ni gibiro miyowa chance mar ji 10 kaka ne wan ji 2. To nyaka odiochieng' ma kawuono onge ber ma waseneno nikech gima waseyudo onge. Kaka wan jogweng' wan gi lit nikech county chamo pesa ka mang'eny to kata mana dongruok ma nyithindwa yudi mudhi sikul nyithindo thagore athaga e kor gweng' onge lokruok ma waseneno. Kata kamano jodak moko to wacho ni kuom higni 10 gavana Awiti osetemo chwalo chenro mag dongruok mopogore e county. Ang'eyo ni nitiere kaka tich osetiyore tado na go akaw thuolo makende mar gone His Excellency Cyprian Awiti madhi dala erokamano nikech nitie kamogole Homa Bay County kokete Homa Bay County manyiso ni jogo madonjo ok chak from nowhere but gichako at some point of development. There are things mawaneno mane ok waneno ndalo mane devolution pok obiro and majorly wakwano kaka Homa Bay Municipality Market as a flagship project mar Awiti
kendo kawuono johala loke yo mokwe. Jopiny owacho ni gin kod yie ni gavana madonjo Gladys Wanga biro chopo singo mag dongruok mane osingo mondo dongruok omed dhi nyime kaunti. Akwayo ni gavana manyien mabiro oloknwa tich mondo wane ber, nikech wan kaka joma bei waneno kwano maonge gimotim, kata achiel mwanyalo siemo ni Homa Bay otimnwa gini onge kata achiel jothurwa. Wan kaka jogo matindo wakoso tije, wakwayo ni mondo industries mane wan ge Homa Bay town constituency or Homa Bay county at large mondo mi obed revived. En igni apar nyaka ne loch mar kor gwenge chakre pachoka jodak e kaunti ma Homa Bay ogolo pachgi kalore kod chenro mag dongruok ma gavana masani koro wuok e ofis Cyprian Awiti osebedo ka chwalo nyime kuom igni apar ma osebedo ofis. Dwaro mar en mondo gavana manyien masani koro donjo obe chwal chenro mag dongruok mana kaka nosingo e kinde mag campaign. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ka josiasa mane oyiere kombe mopogore opogore rito chamo muma, achiel kuomgi en Kennedy Odhiambo ma en MCA moyier Kawa Sukari kaunti ma Kiambu. Odhiambo ne oringo kod otiko mar Jubilee ka japiem wadgi mane chung kod Kenya Kwanza ne ogoyo bade piny mondo sire ma e sigande mar loch. Luonge ni ng'ato ganda, jal mapoko loko toke ne joge, ma kata bang' yange jaloch. Mana kaka ne ong'iyo kodgi kapoko donjo e debe podo parogi, kendo limogi kata kuondegi mag ohala. Kennedy Odhiambo kata Odhis kaka ong'ere kind johera mage e MCA moyier e ward mar Kawa Sukari. Odhiambo ne ochung' kod chir ka osingo telo makare ne jodak ma Kawa Sukari e kaunti ma Kiambu. Owacho ni thoth jodak magin oganda jomasawa ne orwako lek mare, kendo osire maonge akwede. Osedongo e igi ka koro giyange kaka mheshimiwa. An nadonjo ka kaka jatich mar MP moro, then utera madhi atimo mason, utera school, college. Mano gimoro 18 years back, 18 to 20 years, kapok anyombo kata. Then adok e school, matieko, machako tich mar gedo. Koro bang'e naduogo ma estate ni ne nitiere jok machandore matin moko maonge kaka nyalo move. Ndalogo taxi gine, Uber gine onge. Nabedo jakom mar Maruti Sacco. Odhiambo wacho ni mbola kod tich matek osekete machiegni kod oganda ma Kawa Sukari. Jogi ne ok ong'iyo chama sama ne giyiera. Jogi ne ok ong'iyo kabila, kichana jaluo. To jogi bende ne ok ong'iyo kata mana mwandu mango, nikech in fact joma nachungo te ne gin millionaires. Twak ne gi jopiny ne olombo jodak koda jochung' mamoko. Maingi Musheru mane chung' e bwo riwruok mar Kenya Kwanza ne ogoyo bade piny mar mondo mi osir Odhiambo, kata obedo ni Odhiambo ne chung' e kwethno ero mar Azimio la Umoja One Kenya. Hapa tuangalie chama, tunaangalia Odhis kama mtu. Kwa hivyo tuvote Odhis, mimi msilipe kura, tuvotie Odhis na mimi najua ule mtu tunaweza, na si maana ya kwanza kuacha hii kuachia mtu na ile maono akonayo, naona kuna mahali atapeleka Sukari. Kata obedo ne gilero kod jochung' moko chiko mane nigi nyalo mar omenda, Kennedy Odhiambo wacho ni en ne otimo campaign mare e yo mopogore, ka otiyo kod achiel mar jopiny kaka mwandu mar kelo lokruok. Kanyo chaneno kata mtaro moro marach, taluongo oganda wa, osiepena, join, loso, to gineno. Ano katim campaign mar pesa. Koro gik mang'eny ne gichung' na chunga. Ne ginyalo luonga, kanisa luonga, kadhi to kanga wuok gimiya kata mana 200,000 moro mar fuel mag joga to gi wakas achulo. Okay, ne gi supporta, ne gimiya kura, gi supporta, koro ne gijiwa. Mana kaka gwenge mamoko manitiere boma Nairobi, aluora mar Kawa Sukari oting'o ng'ikruok kaka mago mag pimo chido, mipuko aoyaye, ute ma oger ka ok ong'i chenro maber, ka bende mago gin moko kuom chenro ma Kennedy Odhiambo koro keto
mar neno ni oloso e thuolo ma bende jokahawa biro yie mar mondo mi otinegi kaka MCA margi. Bura mokwongo nitiere gimodwa nitiere tax mar revenue ma Kiambu ok en controlled. Yudo ka area moko kaka Karaka jogi chulo licenses 22,000 per year kadhi mbele. To nitiere kuonde ma chulo 3,000. Kora adhi kete mondo adhi tero mosono mondo bed controlled. Apango mondo atemane kada ter moson mar ka ng'ati otho kithiedho to kik ichulo hospital bill. County government ma Kiambu nyalo chung'nie. Kinde campaign koro rumo. Kennedy okunjo bad sati ne tich. Geno mare en tiyo matek ne Uganda ka ogeno idho nyaka e lemo mar jaod bura mamalo e yiero mar higa 2027. Ni Kennedy biro rito singo ma oketo ne Uganda ma bende ne okodeo ni en ng'a to miye kom mar mondo mi otelnegi. Ka wadhi nyime ni duol mochung' ne penje pacho ka eri mano mar NEC ogoyo chapa sikunde mabiro rwako jopuonjre mag grade mar 7 e bwo lai mar somo mar CBC. Ochopo Januar mar higa manyien. Jopuonjre manie grade mar 6 sani nigi thuolo mar ndalo 12 mar yiero sikunde ma gibiro dhiye e grade mar 7. NEC oyawo mbui mondo jopuonjre oyier sikunde ma de giher donje. Jo grade mar 6 biro timo penj dwe mar 11 higani kapok gidhi e grade mar 7. Chris Owino miyo waler. E tielo mogik mare APC, jatend migawo mar somo ngire George Magoha onyiso geno mare ni odhi tieko chenro mar gero klese mag kit somo manyien mar CBC kapok ogoyo oriti ne migawono. Ka oloso e kinde yawo klese mag CBC e skund sekondar ma Kamiti e kaunti ma Nairobi, Magoha okwayo jonyuol ma nyithindgi nie klas 6 mondo oyier skunde machiegni kod kuonde magidakie kar yiero skunde mag somo mamalo mabor kodgi. We have continued to say, and being a Kenyan is very difficult because we have continued to say in very simple terms, without water in our mouths, that most of the children will be in day schools. Quite a number of my relatives now are in private schools. They are not about to leave those private schools now. Are we together? But when it comes now to year 9, they want to go to the alliances and the Kenya high schools of this world. There will be a change at that time because some of these schools they want to go to will have specialized in certain areas. Like we have said, there will be 3 pathways. Ne omedo wacho ni piny owacho miyo pek skunde mag sub-county kuom miyogi klese mang'eny ka ipimo kod skunde madongo midendo ni national schools kaka yo mar neno gi kawo thoth jopuonjre e gwenge magintiere. Chenro makamano onywako skunde mag sekondar 8,890 mag piny owacho kod mamoko mag ji giwegi maromo 983. If you look at, for example, a school like the Kenya High School, maybe we have given them 4 classrooms. Are we together? We have given them 4 classrooms, and those 4 classrooms, for example, when you want to allow the national character to be noticed, you'll first of all start looking at the face of Kenya. Are we together? So, but when you look at for the cutthroat one, they have either 14 or 16 classrooms. Chenro mar yiero ne jopuonjre skunde madundo mag sekondar ne oyawo ayanga tarik 15 dweni kendo biro dhi nyime nyaka tarik 30. Kaluwore gi Magoha, piny owacho osegero klese mag CBC maromo 100% e gwenge mag Nyanza, Masawa kod Nyandwat ma Ugwe. We are doing extremely well. I think about 5 or 6 counties have now reached 100%, scattered across, that including Migori, Nyeri, some from the northeastern. In the regions, we have 4 regions that are doing extremely well: Nyanza, Central, Eastern, and Northeastern. We have a little bit of hiccup here in Nairobi and Western, and I want to urge my good officers in the field that we must pull together. We are at over 80%, which means we have less than 1,000 classrooms to build. Magoha bende ojiwo jonyuol mondo onen jopuonjre duto oyepo ka owacho ni arita kwe ni kare e skunde. E komachielo, ngire Magoha bende ogolo sie mager ne jopuonj madongo mag skunde mag sekondar kuom duoko pacho jopuonjre mapok otieko chulo school fees. And I think it is totally unfair
for you to send any child home. And we are going to bite on this one. We are going to bite. These children are not children of dogs. They are our own children that we created with our own blood. And the government is very firm that if you feel that you are in a very tight situation, engage the parents yourself. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Lit kod kuyo nokwako gwenge mag Bonchari e kaunti ma Kisii e iko achiel kuom jotije mag Roll Media Services manetiyo kaka chukdar e site Manarok. Leonard Oro mosetiyo ne Roll Media Services kuom higni 8 oyuagi kaka ng'ama nohero tije kendo netiyo kanyakla kod ji. Sami Gikongo mochung'ne weche tudruok kanyakla kod Philip Owenga manie tudruok jotij notelo ne jokambi mar RMS e yuago oro. Oweyo minot kod nyithindo 7. No ma'am is here with us, but the void you've left will never be filled. And that love you showed us will remain forever. And so will the teaching you give us. Keep watching over us. We will surely miss you, Dad. You are one special soul to me and our family. I wish you were physically here with us, but that can never be. I hope you understand that I will give anything if I could to hold your hand. The next time we meet, I won't cry anymore. Leonard showed a lot of interest and fascination in technical work, and whenever working teams were on site, this way he learned a lot, making him an extra supportive hand and a worthy resource to his colleagues. We will not let you walk it alone. I know probably after this we'll still have conversations and see where we can come in to assist. Okay? Wagomos makende ne anyuola mar Ohoro. Ramogi hera onge ike. Wakelo ni nyasi mar dhialo hera e kind jal moro mawachore ni jahigni 108 kod minode mawachore ni jahigni 103 ma e kaka Millicent miyo wambakano. Egweng, mamodhe wa Amai, e Gatundu North, County ma Kiambu. Nen mor kod ilo motele gi alam makende. Kagigoyo ne Nyasaye erokamano kuom rito Patrick Mudhomi morwako higni 108 kod jaode Mama Mary Waithera ma ochopo higni 103. Edongogi kodoko adieri gi piny masani owinjore bed ni gin joma irango machiegni kendo ipedho. Kata kamano opogore kodgi ni mar gin joma tekre gi nitie. Ok ginyuore nikech kata sani kama giromeno ok gipogre kod tije mag pur ngang'. Bende girango malong'o ndhadho mag kit chiemo mane gichamo, kaka ilero kod nyargi machogo Jen Mudhoni masani jahigni 50. Nikihesabu ile safari nimetoka kuanzia miaka 50 na ile ambayo baba yangu ako nao 108 ni baraka. Unaona wazazi wetu zamani walikuwa wanakula mihogo, doma. Sasa mimi naanza kulia, miguu inauma na hata sijafikisha nusu ya miaka yao. Sababu gani? Tumezoea kukula vitu, tunataka mikate, mandazi, lakini mzazi wangu alikuwa ananilea na doma, ananilea na gwashi, na ndipo unaona mzazi akikulea na hizo vitu huwezi adamana na magonjwa mingi. Kani omedojiwo wachno, wuodgi maduong' Kamau Mudhomi ma jahigni 77 lero ni jonyuol ne osedago ngima mar luor kod kwe kendo bedo ni giketo Ruoth Nyasaye nyime e ngimagi, omiyo gin kaka nyithindgi ne giluwo yo makare. Mzazi anapoishi maisha mabaya ni funzo kwa watoto anaozaa. Kwa hivyo kitu ya kwanza, baba yetu na mama yetu wamekuwa na furaha, si walevi. Sisi wale wamezaliwa na huyu mzee hatukuiga akikuja nyumbani jioni akiwa mlevi, hatukukutana naye baba yetu akitukanana matusi maovu. Kwa hivyo sisi tukaiga mfano mzuri, ndio tumekuwa tukifundishwa na wazazi. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba kanisa na Mungu tuitilia maana sisi kama vijana wa siku hizi. Gijiwo nyithindo duto mani kod jonyuol
mondo mi jonyuolgi kwe mar chuny kod paro kendo giritgi kaka winjore ka gimiyogi luor e kind oganda. Watoto, peeni wazazi wenu pesa na chakula, kwa maana mtu mwingine juzi nisikia akisema wazazi wakipewa pesa hawajui kuzitumia, na mama bado ako vikundi za wamama pahali viti zinapeanwa na hema imepeanwa. Sasa ukimpatia unga ataenda kupeleka unga kwa vikundi. Mimi ningeomba tafadhali wale wako na wazazi, juu najua ya kwamba Biblia inasema mzazi ni Mungu wako wa pili. Unafaa uelewe kwa maana bona mzazi anaitwa Mungu wako wa pili, sababu wewe unajua yule Mungu aliye mbinguni na anakulinda na anakuzuia, lakini kuna mzazi ambaye anaweza kukurani na anaweza kukubariki upate baraka. Koro en igni prabiro gabirio ka jodongogi odak kanyakla. Gino makelo mor mokalo e chuny wede kod osiepe kaachiel gi jokanisa mar ji ariyogi. En gima ber maneno hera kinde duto, kaka adier, hera en remo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Adiera era okodeo higni ama ng'ato nitiere goda. Samo kuom ote ma en uma kanitiere Nairobi. Ramogi nigi scratch mang'eny. Uma jolony mogo biro ng'iyo, kata kamano nyalo bedo ni ng'ikruok nitiere korka kori. An Linet Mamboleo, penjna ni siling 200 midwaro go jograde 6 ka yiero skul en nang'o? Okwang'eyo ka nitiere omenda machalo kamano. Kata kamano Linet, ber mondo idhi e sikul mondo mi twak kod jopuonj. Portal mar yiero sikunde na oseyaw, manyiso ni in kaka janyuol dhi e sikul mondo ing'e chenro minyalo kawo mar ng'eyo kaka yiero sikul na nyathi madhi e grade mar 7. Yalo Ramogi TV ma Emmanuel Obanda. Ramogi TV ler nero kamana ahinya Emmanuel. Imedo chwalo note magi ka pod wadhi nyime koda chenro mar Oimore. Wadhi e yo matin, pod wan gi weche mathoth, kik idhi mabor.